Wadhi e weche mag nonro, thoth jo Kenya koro wacho ni ngimagi kod chal mar uchumi osebedo ka medo dhi marach nyaka ne piny owacho ma Kenya Kwanza kaw telo higa mar 2022. Nonro motim kod kambi mar TIFA e kind dwe mar aboro kod ochiko higani kipimo kod notim dwe mar abich yango ni ngima jo Kenya medo mana rochore. Simfros Okinda nigi ler. Higni 3 nyaka ne sirikand Kenya Kwanza donj e telo, jo-Kenya wacho ni tend Ruto oserocho ngimagi kaluwore kod pek mar ngima ma thoth oganda wacho ni medre kaka thuolo medo sudo. Kaluwore kod lipot ma kambi nonro mar TIFA ogolo, atamalo 64 mar jo-Kenya wacho ni chal mar ngimagi medo mana dhi marach. Ma en medruok kod atamalo 10 kipimo kod atamalo 54 mar oganda manowacho kamano e nonro manotim dwe mar abich. Nonrono yango ni thoth jo-Kenya odak matek ka mana kwan matin kende ema wacho ni ngimagi oseyudo lokruok maber berie nyaka ne Ruto kaw telo. Kata bed ni kwan ni bende odok chien kowuok e atamalo 29 mano e dwe mar abich nyaka atamalo 24 sani. Kwan jogo mawacho ni ngimagi pok olokore e yo moro amora bende odok piny kowuok e atamalo 25 dwe mar abich nyaka e atamalo 7 dweni. Gima nyiso ni thoth jo-Kenya mane rik temo, sani bende liet mar pek ngima osaso. Jo-Kenya mathoth seyo pek mar ngima kuom chik mar omenda mar higani ka atamalo 82 wacho ni chik ma kamano omedo nengo mar mwandu ma ji tiyogo e udi pile ka pile kaka chiemo. Atamalo 31 wacho ni chikno omedo osuru e wi osachgi, gima koro miyo omenda ma gitero pacho oduono. Ne atamalo 21, chikno miyo koro ok ginyal kungo kare e kind weche mamoko. Kamano bende nonro noluwo ni mana atamalo 25 mar jo-Kenya ema ondik tich ma gidhi e odiechieng' mangima. Atamalo 23 tiyo tijegi giwegi ka joma onge tich kendo menyo gin atamalo 17. Joma tiyo tije ma nus nus kata part time ochung' e atamalo 15. Kata obedo ni thoth jo-Kenya e gwenge duto olero ni gidhi marach, joma sa otele kwano kod atamalo 85, kiluwe kod jo Nairobi atamalo 74, jo Nyanza en namba 3 kod atamalo 71. Milambo mar Hoho mar Okak nitiere atamalo 72, Ugwe mar Kenya atamalo 68. Jo nyandwat mar piny Kenya ema ok ngimagi dhi marach ahinya ka gichung' e atamalo 41. Magi timre kata obedo ni sirikand Kenya Kwanza to osiko ka goyo kore ni telo dhi kare kaluwore ni giluwo chenro margi mar bottom up agenda e yo makare. Simfros Okinda, Ramogi TV.